Nikora moga juang ma Pascal Sungo ke jakano achiel kere matek tok tar, jakano achiel kere mangeler, kendo jakano mochung' adier. Joma adier osemulo wacho na riambo. To joma adier pok ochopo kuomgi to paka. Ne gine ma gilokore ato kalokore nikech ata chung' adier. Ada wacho ne jaja kama kapok awuoyo, wuod Phoebe nyakwaro Junju makofi. Apamo ni wuod Phoebe nikech naneno kondike Facebook achicha ni odok school. Jo klas 3, jo klas 2 tam 3 hello. Ne jo ajawa te usebedo ka kutimo gik ma wuod Phoebe timo. Ka wuod Phoebe onyiew ne instruments, umbu dwaro instruments kuom joka. Anyway, wuod Phoebe, that is just a joke. And I want to clap for you again. An change ni engineer. To kara in engineer mano kutiko form 4. Gimomiyo ahero wuod Phoebe ni en ng'ama riek. En kata kinyisi adier. To obed piny. Ok no inga oika ngum ni koro jok ng'acha wadhi goyo. Jo klas 3 mangum gi lit. Ma ja klas 3 ngume lit makogo dhogi kamato nyaka kuodi. Dhi penj kimbi kimbi. Would Phoebe has set a very good example for all ajawa artist manowe sikul mondo doge sikul. Waol gi mielo thumbe jo klas 3. Debe ni kura jawa ni udwa tere international. Ja klas 3, ja klas 4, ja form 1 ok nya tero ajawa international. Gima Wood Phoebe timo no is something very good. Wood Phoebe an podaboro paki. Itimo gima ber uoma. And you have set a very good example. Koro jo ajawa te dhie uru sikul. Adwa tiko ka wacho kama jojawa an onge kodu gi wach. Wan gik mwacho gi ni kukukosoa. To kokudwa ka ionge gi understanding mind, doguri school mondo ka understanding mind. Wood Phoebe has set a very good example ma yie awacho Kisongo makini be gidhi winjo. Wood Phoebe oseketo ranyisi moro kanyo maber ni ji odhi e sikul. Asayo wadhi ure school, ok wadaneno ni ajawa stage kuma ji gore, kuma ji chuore gi pala, mago timbe mofuo, mago backwardness, kochakore sani wadwa ni joma riek kendo thum joma riek wabro penjo no meri chopo klas adi. Kore kwa biro mielo thumbino utugo gi ji ka. Atieko kamano kaka Pascal Sungo jakana achiel kere matek tok tar, jakana achiel kere mok buogi, mok buogre.